Jaira mar Lolwe Tv kamora mora maintie amosi ni ibed gi odhiambo maber gi odiochieng' ma kawuono ni endi bende wadhi nyime kod puonjruok wa karwakie chenro mar pur gi kwan kama bende pod wanyonore mana e gweng' mar Kabondo Kasipul, Kabondo West Ward, kama bende wan e gweng' mar Kanyang'wara. Machiegni e chenro an Millicent Adhiambo. Mana kaka watime e Jumapile mosekadho go eko, an kod wendo kae ni wabende wada puonjore kodo kotenore kod pith kod pur magigo motenore madwa yudo e gweng' mar Kabondo kaendi. Machiegni e chenro, machiegni wendo na makawuono. Erokamano. Nyingi ng'awa to itimo kit pith mane? Nyinga iluongo ni Joseph Kere Ong'udi. Apuro rabolo, apidho dhok, rabuon bende apuro, kaachiel kod oduma. Erokamano. Erokamano ahinya. Odiochieng' ma kawuono daher nikech aneno ka wan e puoth rabolo maduong' ma bende rabolo nyake sana. Daher mondo mi wawuo e wuoth kod nyasi ma isetimo ka ipidho pith mar rabolo niendi. Sigand pith mar rabolo ni madwani wapuonjre ipuonjgo oganda bende. Koro pith mar rabolo niendi nichake karang'owa? Pith mar rabolo ni nachako 2015. Nyaka sani an gi tie rabolo karibu 200. Nyaka sani rabolo ni osekonya nikech en ema chulo kode fees, en ema wachame ot nikech en soko mok duon. Every month kata na every week iyudo ka rabolo tegno kendo inyalo ng'ade itere chiro mondo miseche moko iyud pesa. Koro en gima osekonyowa ahinya nyaka chakre 2015. Erokamano ahinya. Ang'o mano jiwi mondo mi idonje tich mar pur ka oganda mang'eny to ringo dhi manyo pesa oko? Well, pur asegombo ahinya. At first natimo go ohala to naneno ni pur onge asara mang'eny, bende onge wich bar mang'eny. Pur en giri miketo no to king'iye maber to at least nyaka omiye duoko mopogore kod gik mamoko. Pur king'iyo to pur onge gi kawo oko mang'eny, onge gi expenses maseche moko inyalo wacho ni ma gini adwa timo, en girino kiseketo to girino koro ing'iyo ang'iya to girino miyi pesa. Erokamano ahinya. Koro pith mar rabolo niendi utime ji adi? Itime kendi koso nitie jok ma ikonyori godo? Well, pith mar rabolo ni en gima timo gi familia. To namba 2 ok ditime kendi. Nyaka idware support mar jirani. Kaseche moko oyugno idwa doye, mano nyaka idwar jirani mondo miseche moko konyi. Koro nitie kuonde ma nyaka idware support mag jok mamoko. Erokamano ahinya. To koro in e pith rabolo niendi wayudo ni wan gi kido mang'eny mag rabolo. Wan gi rabond sit, wan gi rabond nyaluo. In ipidho kit rabolo mane ma iuso ma ikonyori godo e yor yuto mari? Rabolo mapidho iluongo na ayanga sana sana. Ayanga ni ne ahere nikech kana neno minewa ne omona rabolo Kisii. Nyiso ni ka koro ne onge rabolo. Koro mano was the opportunity mane seche moko akawo mondo mi seche moko explore. Mondo mi ami minewa yud rabolo machiegni maginyalo tero nikech rabondo ni nayudo ni chamore e pinje duto. Ochamore Nairobi, ochamore Kisumu, ochamore kamoro amora. To bende nitiere kodhi bende nitiere pogruok e kind kodhi mar rabond ayanga ni gi rabondo mamoko momiyo en ema niyiere mondo mi ipure kata ipidhe? Well, ayanga mit e chiemo. En gi sukari mang'eny. Ayanga bende ochayo tuoche. Kata na oro bende ochayo. Koro mane manomiyo seche moko nadhi pidho ayanga mopogore gi rabolo mamoko ma tuoche ohero. Koro manyiso ni rabond ayanga niendi en itede ateda koso kuok bi nyalo kuoge? Rabond ayanga ikuogo, ok tede. Mitedo kae ma tuoche iyudo ni tuoche gin gi tuoche mang'eny magore kuomgi. Kamano. Erokamano ahinya. To ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo kodhi maber mar rabolo sama oneno ni odwa chako pith mar rabolo, kaka in ng'ama osebudho e kit pith machalo kamaendi? Rabolo maber mokwongo inyalo dhi kari tiyudo the tissue culture, mano ema bere moloyo. To kibiro e puodho kaka koro ibiro ni, ting'iyo rabolo ma ite is pointed kama.
Ma ite is pointed kama mano ere rabolo ma seche moko igolo idhi pidho. Opogore gi ma kigolo to ma ok en rabolo maber. Rabolo man gi pointed tips gi mane ma seche moko rabolo maber mikawo tipidho. To bende ok onego bed rabolo maduong'. Kaka ma osebedo maduong', at least tigolo mapod tindo machalo kamagi. Erokamano ahinya. Koro ok iteru achiel kachiel process ma ng'ato nyalo luwo sama odwa pidho rabolo kata kodalo dhi through gi pith machalo kamae kaka mari mar rabolo. Process mar pidho rabolo dagombi ni mondo seche moko ayud gino ma anyalo omo dayudi pima kaka inyalo time kamera cha. Erokamano. Pith mar rabolo kisekawo rabolo kaka matin kanyo to rabolo ni ipudhe gi tiende. Kisepudhe tipaye. Ipa tiendego migol uchafu mantie tiendego te. Kisegolo uchafu mantie tiendego te to mane rabolo makoro wiye cha be ing'ado. To wiye no king'ado ting'ado ko slant makata ka idhi pidhe to pi ok nyal gudore kanyo. Kisegine ibiro kode kisekunyo bur ma en 2x2. Burni kisekunye to the top soil kigolo ing'iyo kaka puothi oringo. The top soil ikelo malo to moro lo mapiny cha iketo gi piny. Gimomiyo iketo top soil malo en ma seche moko kata koula moro biro to kata koduoke bur to pod en gi ndhadho mang'eny ma rabolo nyalo chame. Koro biro kode to kisekunyo bur to the top soil cha ikawo wheelbarrow achiel tikawo gi manyiwa mar dhiang' bende wheelbarrow achiel. Gigi changanya gi tikawo fertilizer ikawo 250 grams tichaki mix gi lobini gowuoyo ni gi the top soil. Kisegine to gigi ikawo idwoke bur. Kisedwoke bur tikawo rabondi cha koro ikele e buri mikunyo cha to koro ipidhe kanyo. Koro kisepidhe inyalo pidho rabolo diere oro. Kipidhe diere oro ma koth onge inyalo tiyo gi chupni kata na moko matindo tindo mag plastic to koro iole pi. To kiseole pi ti iloke upside down e tie rabolo kanyo. Koro pige no ndong' na matin to rabolo yude ma rabondi ni koro ibiro yudo ka maybe after 2 weeks ibiro yudo ka koro osewuok ochako dongo. Winjo ka i-mention owuoyo, i-mention bende chupa mi indeng'o godo pi kanyo. Owuoyo timo ne rabolo ang'o kaka ijapith mar rabolo mondo mi ng'ama pok otemo tiyo go owuoyo mondo ong'e gima owuoyo no nyalo timo ne puothe mar rabolo? Owuoyo nigi a lot of nutrients. En omedo ndhadho low to kendo omiyo rabolo chiemo ma rabolo nyalo dwaro. Nikech rabolo mondo mi odongi nitie kit chiemo mopogore opogore to owuoyo kaka en organic manure. En nyiso ni oting'o nutrients te mopogore gi fertilizer midhi kawo e duka nikech biro keti ni ng'iewo fertilizer ni chak ing'iew ma. Erokamano ahinya. To ka waduogo kar chupa mar pi ma ng'ato adhi, ing'eni mano iluongo ni creativity. Kopo ni nitie ng'ama tich ma kamano ok en creative ahinya to gombo ni onyalo pidho rabolo mondo mi okonye. Be nitie yo machielo monyalo olonego rabolo ni pi mondo mi rabolo yud moisture kopogore kod tiyo kod chupni? Well, inyalo tiyo gi machielo mana ka koro ka in gi thuolo. Inyalo kata na kawo pi titing'o tikelo tiole ti rabolo tikawo yugi tipango ka rabolo kanyo. To koro kisepange tiende kanyo to koro pigno nyalo dak kanyo aming'a. Koro inyalo tuomo pi tikelo. Jok ma moko bende timo drip irrigation. Nyiso ni ka in gi nyalo ahinya inyalo bedo gi pipes to pipes go koro ipango gi e lines mag rabolo go. Koro pipes go iketo tank malo. Koro nyiso ni pipes go ema koro biro miyo rabolo bende pi.
Erokamano ahinya. Iwacho pipe, yugi, kar yugi kaendi nitie joma opidho apidha rabolo e orundugi, manyiso ni yugi ema thothne gitiyoga godo. Ikawo yugi moro amora koso nitie yugi ma owinjo ket e tie rabolo, koso in yugi moro amora obed flower moro amora, yien moro amora mibeto inyalo keto e tie rabolo? Ok sana sana en yugi moro amora. Nitie yugi moko bende ma ok beyo gi lowo, kaka bao migedo godo ni, iteno kikawo tiketo, en kendo en sum ne crops, ne crops mang'eny. Koro kata na rabolo ok ohere nikech onge ndhadho ma seche moko odhi medo kanyo. Koro onego iti atiya gi lum manyaluo. Kok kamano to inyalo ng'ado kata na it oboke mar mafua marakeyo ni. Mafua marakeyo no bende en na manyiwa yore, to kendo be ibiro yudo ni ka entie kanyo to bende kutni moko bende seche moko koro ok ohere. Erokamano ahinya ne janeno mar Lolwe TV kuma wachopo ne telowa mokwongo ageno ni kwanyo puonj kotenore kod pith mar rabolo kanyo. Kik idhi mabor, pod waduogo kanyo e tielo mar ariyo mondo wamed puonjore mathoth kotenore kod pith ma kawuono wakelo ni e chenro ma kawuono ni endi. Kete mana kanyo. Machiegni kendo e telo mar ariyo chenro ka pod wadhi mana nyime kod puonjore kotenore kod pith mar rabolo e gweng'no endi ma Kasipul Kabondo, kama bende wapuonjore kaendi kod wendona ma kawuono. Wadhi mana nyime wendona ma kawuono mondo mi imed puonje oganda kotenore kod pith mar rabolo ni endi. Ka tielo mar ariyo kaendi daher mondo mi koro ipuonjwae kata ilernwa ni gin challenges mage ma itudo kod pith rabolo. Pith mar rabolo challenge maduong' ahinya, ok ong'eny gi challenges ahinya, but ibiro yudo ni challenge mokwongo en tuoche ma seche moko gore kuom rabolo. Ibiro yudo ni challenge mar ariyo en ni ka ionge gi yien mok ipidho e alwora mar puodho, to ka yamo biro ka rabolo goyo to rabondigo biro gore piny. Koro nyaka isirgi, nyaka isir rabolo. Mar adek en ni jokuoge bende seche moko, nikech en gima biro bede pap, jokuoge bende seche moko nyalo limi. Koro chuno ni kinde mang'eny nyaka bed ni wuotho e puodho, ing'iyo ni to ere shida mantie. Winyo bende, rabolo mochiek, winyo bende yudo ka seche moko be mago eko chiembgi gichamo. Koro rabolo en gima dwaro ni mondo mi ing'iyo ni to rabolo ni ogo karang'o, rabolo adi mogoyo kata na e juma ni kata kawuono kata e dwe ni, basi koro mi program ing'eyo kama gibiro tegne. Erokamano ahinya. Koro nyaka nichak pith mar rabolo ni chakre higa 2015 nyaka sani. Be nitiere pek moro maduong' mane isekadhe ma igombo kata weyo rabolo go mondo chiegi iuse tribno to kik idhi kod pith kendo? Pek di mang'eny asekale nikech rabolo mokwongo karwa ka onge factory moro amora ma seche moko nyalo loso rabolo ni kata nyalo timo ne value addition. Koro mano iyudo ni Kisii ema nitie factory matimo value addition. Mondo mi seche moko iting' rabolo nyaka Kisii en garama ma seche moko kidhi kode kuro to giminyalo yudo onge. Namba ariyo en ni rabolo wan gi cartels mang'eny ma kobiro seche moko kata kitero rabolo e chiro, to rabolo monego dhi Sh1,000 ng'ato keto ni rabolo no en Sh200. Koro ibiro yudo ka koro igoyo gi transport cost ma itere godo e chiro, ibiro yudo ni koro idhi kasara. Koro magi gin challenges ma seche moko hinyowa ahinya e weche mag rabolo kae. To nikech aneno ka bende kuom kadhe challenges misekwano goeke, pod aneno ka pod idhi mana mbele kod pith rabolo ni endi gi nya maber. Ere kaka ni overcome challenges goeki kata kaka ni overcome gi? Ere kaka ikadhe obadho go miwach ni kata tek nade weya mondo adhi nyime? Mokwongo ber mar rabolo kelo seche moko ng'eny. Nikech
ka iyudo ka pek go nitie to pod inyalo kawe in iwuon mikuoge. Kisekuoge to inyalo use ma seche moko kikalo kuom cartels mamoko go. Koro mano ero seche moko miya mijing'o. Namba ariyo, rabolo ni seche moko kata kiyudo jok moko be inyalo puonjo nikech inyalo lose kata mandas, inyalo losgo kata mkate. Koro kisekuoge mochiek to at least koro inyalo wuoyo kod jok machiegni maloso mandas kata maloso mkate mondo mi okawe. Koro nyalo kawe matin matin to gi mix go gigigo to giyudo ka giloso mandas gi mkate maber. Erokamano ahinya nikech wan e chenro no mar pur gi kwan. Koro daher mondo mi ipuonjwa kata ilernwa kata ilieknwa ni pith mar rabolo niendi yuto ne chalo nade ka ing'iyo e yor chiro nyaka nichak pidhe. Pith mar rabolo yuto ne ng'eny nikech mokwongo rabolo kipidho to rabolo tieko 8 months to 1 year to chako olo. Ka rabolo oseolo, in gima koro ing'iyo en doi rabolo no to kod timone mede ndhadho mamoko ni timone top dressing ema koro inyalo timo. Rabolo king'iyo to tie rabolo achiel bang' dweche bopogore gi variety mar rabolo moolo no. To ka koro wawacho ayanga biro kawo 5 to 6 months mondo mi seche moko ol. Koro nyiso ni in a year ibiro tong'o rabolo 2. Rabolo gi kane uso gi siling' 1,000 ka chiro ber, nyiso ni in a year in gi siling' 2,000. Ka in gi tie rabolo moko kata 100, ka in gi tie rabolo moko 100 to kigowo gi siling' 2,000 no to iyudo ka in gi pesa maber kabisa. Koro magi ema seche moko gik maneno e pith mar rabolo ni ma pod miya mijing'o nikech ang'eyo ni chiro ok dibed marach pile. Samoro kawuono rach to rabolo nikech en hadi, seche moko korum piyo, koro kirite maber to kiny pod oyudo ka chiro ber, pod imedo na dhi mbele kode. Erokamano ahinya nikech ong'ere gi ni piny Kabondo kaendi thothne ji mang'eny pidho rabolo. Competition bende ng'eny. Nikech in be in achiel kuom jogo. Siri mari mar dhi maber gi yor pith ni mar rabolo niendi inyalo lerowa ni chalo nade? Nikech iyudo ka jomoko inyalo yudo ka ng'ato en gi puodho pidho mang'eny lakini chiro ok dhine maber. To in iwacho ni rabolo ni osekonyi kendo thothne ema ikonyorigo gi familia ni. Koro siri mari mar dhi maber kod kit pidh niendi nikech en e yori mar yuto chalo nade? Mokwongo gimoro amora mitimo kaka ohala nyaka in ema imany chiro. Chiro ok nyal manyi. Koro kisemanyo chiro to ibiro yudo ng'eri e chiro to eka koro chiro biro iri. Koro gimatimo mostly en ni amanyo jowa ma seche moko tiyo gi rabolo tawuoyo kodgi. Koro miyo to bende price mamiyogi amiyogi reasonable price. Koro ka akasi ahinya ang'iyo ni ayud matin, ng'acha bodhi oyud matin. Ka nitie nikech ang'eyo no ohala en chain. Koro ka nitie ng'at mochako miyo bende ochako yud matin. Koro mano emomiyo seche moko iyudo ni rabolo ok nyal tegno madiw ka. Erokamano ahinya mana kamano. Koro gi e thuolo niendi wang'eyo ni ande kata in kanidonjo e kit pith niendi kata pur ni ning'eyo ni obro kelo ni ber. Kata sama ng'ato bende owuok dhi manyo oko ong'e ni ande kodhi manyo oko kuchocho obro aye gi ber. In dongruok mage ma pith rabolo niendi osekelo ni e ngimani kod familia mari nyaka nichak pidhe? Pith rabolo ni osemiya chiemo ma pile pile. Pith rabolo ni osemiyo nyithinda dhi skul ma onge shida. Pith rabolo ni osemiyo abedo gi jamni ma koro anyalo tiyo. Chon ne seche moko aomo na dhok moko ema mondo mi apurgo. Rabolo ni aseng'iewo godo ruedhi ma koro apuro godo. Koro nyiso ni atimo giga kenda. Pith rabolo ni bende osemiyo kata na ot madake en adake nikech rabolo ni. Bende wuodhe madhiye kata na seche moko adhiye nikech ang'o? Kich rabolo ni.
Erokamano ahinya. Koro gie thuolo ni endi adami thuolo mondo mi ilose goganda, ipuonje goganda ber lo ma ji kadhoga kadha karingo dhi manyo yor yuto e bombe mopogore opogore pacho kaendi kata e pinje maoko. Well, lo nigi ohala maduong'. Mokwongo kata an naochako kawacho ni natemo ohala. To mokwongo king'iyo, ing'iyo gigo mitiyogo ma dhano tiyo godo pile ka pile mok onyal koso. Ibiro yudo ni gige lo onge kama ng'ato kose, to en gimidwaro pile pile. Koro basi ibiro yudo ni lo luwore gi kaka itiyo lobno. Lo ok ochuno ni bed gi lo maduong' ni eka koro mondo itim gimoro. Wan gi gimiluongo ni profitability. Koro profitability ni en ibiro yude ni ibedo gi kiwango moro matin mar lo. To kisebedo gi kiwango matin ni, to kiwango matin ni imiye ndhadho kaachiel kod rit mowinjore. Koro ibiro yuda ni kama thin matin no mi nweng'o moingo kata na ng'ama nigi 100 acres to seche moko konyal tiyo gi maber. Koro lo generally ni lo nigi nweng'o mang'eny maber, to kendo wayudo ka de onge ni seche moko government ema seche moko hinyowa in terms of taxation moket ne farm inputs. To rabolo en giri miuso, samiuse tiuse ausa maonge gima otimre nade, gima ong'adie. Koro en iuse to pesa nino duoga iri kaka en. Erokamano ahinya kuom puonj maliw noero. Koro gie thuolo ni endi ne ng'ama neni sani gombo ni inyise ni iyudri kanye. Ka ng'ato nyalo gombo biro waro kata rabolo iri kaendi, onya yudi nade, kumiae gi kumitime kit pith mari ni endi. An ayudora Homa Bay, Rachuonyo East Sub-Country, Kabondo Kasipul Constituency, Kabondo West Ward, Kanyang'wara Village. Kanye kamiyuda, kibiro kanyo tibiro yuda, ibiro kata namba 2, kibire Cooperative Society mar Rabuon, kanyo bende kipenjo jakom ma kanyo, nikech an jakom mar Kabondo Sweet Potato Marketing Cooperative Society, kanyo bende ibiro yuda. Koro samora mora mibiro e Kabondo, to kipenjo Joseph Kere, taparo ni yude ok tek. Namba mar simo en 0721 520 731. Erokamano. Erokamano ahinya janeno mar Lolwe TV ne jogo mobedo kode chenro mokawo puonj kotenore kod pith mar rabolo. Ageno ni koponi ne in gi paro mar chako pith rabolo to ni kaka ipar. Wendona ma kawuono ni omiyi yo kendo opimoni maler kaka inyalo keto rabolo mar rabolo nyagni makonyi e dongruok e ngimani e yo moro amora. Waromro Jumapil manyien. Nyinga ne en Millicent Adhiambo.